jogi dhi ka Safaricom to kawo numbers mag ji M-Pesa. Seche ma gi register parties. Kes ok ginyal wuotho kuom ng'ato ka ng'ato. Mochwana nandiko barua nyaka NC, barua makeny mana bedo registered. Barua na copy na Office of Data Protection. No pogi respond nyaka wuono. Koro ka giwacho ni weche mag data protection en midhiero. Mar ariyo, kata king'iyo kotenore gi mowacho ni, kata king'iyo wach mag obila. Gima hinyowa en ni sa kuong'ruok. Pinje maoko obila kuong'ore ni mondo o protect katiba to gi ratich dhano. Iluongo ni gi dho ngere niya, o swear allegiance to the constitution and the country. Gima hinyowa en ni obila ok tim kamano. Kineno ndalo ma kes ng'anyo to timore pile ka pile. Anyisi ni almost onge wik achiel, juma achiel ok kal Nairobi ka kapok ng'anyo timore, to gi ng'anyo mopogore opogore. Civil groups ng'anyo ga pile. To ibo neno ni ng'anyo go gach obila, nyamburko mar obila nitiere mbele kanyo kendo giluorore town ma jogwang' mane ol madhi dala. Kata kinde dweche 2 mokalo nwang'anyo makata an achiel kuomgi. Obila noluorore kodwa town ni ma wane mool kendwa moiso obila ni koro dhi uru. To ang'o miyo ka en gimotenore gi siasa, ka en gimotenore gi chenro mag sirkal kaka weche mag cost of living to gi finance bill, to ni koro obila tamore ni dhano ok ng'any. Nikech the same thing mowacho mar independent institutions onge independence kanyo. Yeah, koro the data protection to commission to gi obila to gi jomora mora kata gidhe mana teacher service commission obed IEBC obed EACC. Gima hinyowa en ni and gini awache ga pile, ng'ama nohinyowa e katiba ni mogik ne en Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta kanobiro 2013 kane kor kes ng'eni en mo implement katiba ni molo ng'ata. Ne gi audit to gineno ni nwawuok from gimwaluongo ni hybrid system to wadhi gimwaluongo ni presidential system. Nwawuok gimwaluongo ni parliamentary system to wadhi presidential system. Presidential system ga gi dho ngere ni tiende ni ker onge teko e katiba. Teko ogol ir ker, teko omi gimwaluongo ni independent institutions. To jogi noneno ni kotimore kamano to kare ok wadhi tiyo. Koro gichako gimwaluongo ni gimuzzle, gichako goyo simu ne independent institutions ma en ibuogi. Mokwongo ni kawo ng'at ma ok qualify iketo kanyo. Mar ariyo kawo ng'ama luongo ni nigi baggage, ng'at ma nigi weakness, ng'at ma maybe en gi mibadhi mapok otieko, ng'at ma ni case nie court ma koro koketi e office bar independent institution to ng'eni nigi mibadhi, weche mag mibadhi court. Kobuogi matin omera ng'eni file chapok waloro. Ibo timo gima jogi dwaro. Mano e gima osehinyowa. Otherwise intention mar jo Kenya kan wadhi 2010 iketo katiba ni ne en ni wadagolo teko ir ker, to ker teko ir jopiny, to seche mokero teko ir jopiny go, institution ka institution nigi teko mar wacho gima onego bed ni timore, mar tayo chenro mar sirkal. To mano ok timre nikech duol kaka mar EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission, makedo gi mibadhi. Wane court pile kodgi. Iseneno kata mana ranyisi ni nitiere jok mok nyal mul. Ka rais owuoye wi gari ni ng'ane gi ng'ane iyo maneno nitaangalia kokineno ka jogo wuondore. EACC jok ma wuondore ni kero mibadhi. Kwa jogo wuondore ni dhi mako ng'ano. Kapok kero wuoyo to ok gitim kamano. Kata mana Director of Public Prosecution. Actually namor nyoro ka Director of Public Prosecution for the first time nyoro nowacho ni jok manong'anyo ji 400 manomaki moter Kamukunji, including Boniface Mwangi, nowacho ni gin ok gineno chik ketho chik ma jogo niko. Mano wegi. Mano onego bed ni itimo. To ok onego bed ni rito ni ker wacho niya ji 400 go mondo wapanish gi ni wachwal gi doho. Seche michwalo ng'ato doho to ionge gimo tegno. Mane me inyo ganda nikech seche mitero ng'ato doho, kitero ng'ato remand, ng'eni pesa ma ng'ano chamo mana taxes. Kata mana resources, logistics mag golo jajela from jela gokinyi kitere court pile ka pile.
jotend mabuse adi madabede loino, fuel pesa di, driver iwinjo, idwa rite nyaka ang' godhiambo, kidhi e kot gokinyi nyaka ang' godhiambo saa 11 kokiduoki. Logistics mag 400 tere do ok en gima yot. Koro independent institutions gi gima nyalo konyore ni we have to reclaim back gima nwadwaro nwatim 2010 mondo institution migao ka migao mantie piny kama wacho ni en independent onego bed independent. Wan gi katiba mawacho ni ker ok onego bed kata mana king'iyo kata mana so many things ma ker ok onego bed timo, to pod wan gi paro machon ni rito ni ker nyaka timo kama koka weche nyalo dhi mbele. Koro mane gima osebedo ka inyo ma ka wanyalo chenjo mano higa madhieni kata mana yiero mabiro, wanyalo ng'iyo ng'at manyalo neno ni in terms of ker manyalo neno ni migao ka migao onego bed ni timo tije moko nyise ni tim kama mane gima inyowa. Erokamano nyaka duoga ng'ene ang' wayud thuolo mar rango achiel ariyo adek moko mantie ka. Mokwongo jaod bura ma e kaunti ma Nairobi ka chung' e od bura to wacho ni ng'anyo ma obangi